Ma en duond onagi. Mana kamano nyakora mgajwanga ka utuli makende marwa ke chenro mar duondo nagi totelo na mokwongo da ka utuli makende mondo magwero kamano ne obongo nyakalaga nyasach polo gi piny mamiwa kinde kendo wachako waromo odiochieng' ma kawuono chieng' wuok tich tarik 30 dwe mar adek 2026 kama bende wadhi chako kacha to kwa odiochieng' ma kawuono kaka ne wanyisi ndalo mokalo kacha ni wadhi bedo kachiel koda Moluor Onyango Lo ma bende entiere kacha e ng'wejno mar ker mar 2027 nyakora mgajwang bang' ka ma biro bang' ka bende Uganda mar Luo sewito kacha Raila Amolo Odinga ma bende notemo matek mondo miyo oter Uganda Luo kama chielo. Penjo sebedo mang'eny nyakora mgajwang ni to bende 2027 chalo na nyakora mgajwang omako thuolo makendo mondo merwaki imed kete mane twak nyakora mgajwang kama ta chenro ni Enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyi 1 tako thuolo makende mondo mi akwai luwe pages mogo mag Facebook page Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, then subscribe channel wa mar YouTube Chuny Onagi TV. Wachaka chaka yono machalo koda kama nako thuolo makende marwaki ni to irio nade? Ariyo maber Steve. Wago thuolo makende mondo gwero kamano maduong' ahinya kuom yudo thuolo mari mondo ichopi e Chuny Onagi TV. Erokamano ahinya ne nyikwara Mgajwang' joka podho wuonarwa jomodak e wagi mawinjo dhowa te amoso un misawa ka an gi geno ni orunu maber kendo ka Nyasaye obong'o nyakalaga otelonwa to ang' watieko odiochieng' ma kawuono e yo makare. Erokamano. Oganda ka winjo kacha nying mar Moluor Onyango Lo en nying ma oganda mang'eny ong'eyo to en nying mabede samoro janeno mar Chuny Onagi TV di gomb ng'eyo ni to Onyango Lo wuod kanye, be en wuod Luo? Koro yangrinwa ni to Onyango Lo en wuod kanye? Erokamano ahinya. Onyango Lo en wuod Alego, Siaya County, monyuol kendo dak Kisumu County. Kendo koro anyalo wacho ni aja Kisumu nikech emonyuola, emadake, emasome, emagoye dala. Kuom mano awuod Luo gi tiende. Katikowa steps apart, katikowa steps 80. An yuda mana ndach Luo kaendi makia koda Kisumu kata an mana Siaya kikalo koda to an mana Uganda nyaka Sudan. Awuod Luo, mokeu Luo, mokendo nyi Luo. Aja Luo. Mokendo nyi Luo. Erokamano ahinya, erokamano duong' ahinya. Kapo kwadhi mbele wan kande kachiel kod ngero wang'eni to bende Onyango Lo en wuod Luo adier. Oganda Luo nobedo piny mogo ngero kendo ne gitiyo gi ngeche mopogore opogore. Ka Chuny Onagi TV bende wachako ga twak marwa gi ngero. Ngero ma kawuono en jodongo nogo ngero ni awendo okwe yiege. Awendo okwe yiege. Awendo okwe yiege ni jowa matindo sani nyalo bedo ni en gimopoyo gi to en wach ma Luo ne wache yore te. Eno kata kitimo tim moro te wacho mana awendo okwe yiege. Tiende ni ibro yudo ka pile kaka ndalo dhi iyudo ka kata nyathi onyuol to obro chako kawo mna kit wuon gi kata kit min gi kamano. Ne nyathi moro upo ne uwe ni dala niendi
koro joma thuondi oserume. To chieng' moro puma ka nyathi moro nyuol kanyo mathuon ka kwargi. Koro iwacho ni awendo ok we yiege, tiende ni gik matimore kawuono pod biro matimore, kaka ineno gini kik iwenegi rumo chuth. The things of today, gik matimore kawuono nyalo bedo ni kiny gionge to ruyegi biro duogo. Kinuoye gi dho ngere ochalo machiegni gi what goes round comes round. Awendo ok we yiege. Winyo machalo awendo cha en ing'e ni kata nyuole mikel mikike gi gwen to owuok mana gi kite cha, ok owilre. Tiende ni kata ikaw jaluo midhi ikawe mikane Amerika, to Obama kowuok tineno mana ka en Obama ma wuod Alego chal mana gi kwargi mane wang'eyo cha. So awendo ok we yiege, tiende ni what goes round comes round. Gik mane timore ma samoro weno ok obet, ibiro yudo kapod gin e gik magitimore. Maisha ni vile vile. History repeats itself. Erokamano kwadhi mbele kacha nono kai ga gana rio kod abaga biriyo nini kacha county assembly, nini kacha speaker ma county assembly ma Kisumu nyiso ni to manen kacha cha lokrok mage mabende samoro ni temo keto e county kata mana neno ni ber mag dongruok ochopo n'oganda luo. Erokamano ahinya. Mokwongo aparo na the shortest serving speaker e Kisumu County ka, kecha timo higa achiel gi nus kende. Taparo ni gik matimo higa achiel gi nus go be maparo ni pod aneno ka jo Kisumu nyalo kwano. Gima ne wa strengthen maduong' mokwongo ne en gima iluongo ni oversight. Kendo sama ne an kanyo ne ok adwa walo moro ma ni jo executive ni kosewacho ni mano professor osekelo gige ikala kala. En ng'ise ndalo moko gitemo kata kelo na chike moko magisendiko chuth mondo okale assembly. Ng'ise ni mano mana assembly moro ok monyango lut otele. Ini miya mana legislative objective ni to an the law making body. Tiende na adwaro na assembly obed motegno manyalo oversight the legislature. Kendo aparo ni ndalo nano kende bende sigana mar Kisumu County ema an executive obede impeached nikech he failed to nokotim duties ge kaka nonego bed notimo. Apa ni ndalo nano kende ma the highest number of ministers mag county executives go. Ne wa bring every 2 weeks kendo ne nitie day manyaka gi account kaka gitiyo gi pes jopiny. Ka wi ok owil ne wachuno, ok wachuno, wakelo chik mane wakalo, awinjo ni bang'na nokethi. Na wacho ni nitiere gima dho ngere luongo ni equitable distribution of wealth. Devolution nokel mondo ochop kuom jopiny, mondo mwandu kata pesa ochop kuom jopiny. Kuom ng'ano mano ne wacho ni pesa no kokelnwa ni chalo pes gavana, ni osoyo fuke ni ng'ama dwaro to miyo, ng'ama ok dwaro to komi. Kuom mano ne wachune ni first wan gi wards 35 grassroots projects ma jopiny ma identify. Ne wadwaro ni ward ka ward imiyo katin to million 30 matimo gik ma jopiny ma dwaro. The wards mag town mane gin wards about 5 or 6 gin wacho ni margi odwok piny matin nikech sechego iko ne wan gi the urban project mane dhi mbele manokelo a lot of money e chuny town ka. Kidhi kata kawuono bang'a no kane gisegola the grassroots projects no rumo kendo onge. Kuom mano ne watemo mondo wa strengthen the oversight role. Ne watemo mondo devolution watege gi chik mondo pesa chop kuom jopiny. Above all, period mane an kanyo nendo aparo ni an wadagi kendo nadagi kendo nanyiso bwana governor, your excellency, ami respect ni makende kendo nyaka luor to chik to nyaka jogi lu. Machiel kuom gik maparo be ni notama tiyo ga nyang' nyong'o. Kuom naneno kod watimo ma open ma ok kitamo rito koro kuti. Okelo na budget mar riembe godo, mang'ise ma budget mar kuo. Ok anyal support gima chalo kama. Odhi toka mag implement budget without my signature. Mano ng'isi courage gi chir manyang' kanyong'o ne ni godo wach mar temo kwalo pes county. Gi implement budget without the signature of the speaker. Bang'e no endo koro awinjo mani nyaka gola nikech nadwa ni mondo warie Kisumu, warie pinjwa. An pacha ne ni ODM kara ne gore ga nikech pesa ni kwala at the national level. Kuom mano naparo ni gin committed to democracy mamwalo waka. Ok digi gomb mondo pesa kendo kwale yomoyomano. Naduga fwenyo gimoro bang'e. Mana gimi wacho na wendo kwe yege. Jomusetiye sirikala minga gi chalra chala. Kaka ne gikwelo malo e kaka giduogo gikwelo piny ka. Wiya ok owil bang'e no, aparo ni wiya nodwa wil matin. Ni kara Professor Nyang' Nyong'o ni ema no head the Ministry of Health
at a time mane wabedo gi the greatest scandal mar kuo mano kwal godo pesa mang'eny mogik e sirikal ma Kenya ma national. Koro kokele ka kidwa tame no komul oywak mogore ma piny ne Raila ni baba koro kanyal tiyo ka ng'ani kogol modong' notimore kaka notimore no. To gima ne wadwaro ni mondo wa strengthen kendo parts mananyalo budget dhi ng'i budget ma mag period na tamora nikech ne gin gi rieko moro ma gikwalo go pes jopiny ka last year the governor nyochoko 400 million okelo na assembly ni koro dhi choko 2 billion apenjo ni choko nade? Scientifically it is impossible. Ng'eny ji ok ne ni to why ang'o midwa tim mano kendo kok iywa wi to king'eyo wacha ndo wi tamori nang'o kiwa wadhi ochoki onge kaka inya wacho ni higa mokwongo ni choko 400 million mar ariyo choko 450 ni to koro mabiri dwa choko 2 billion. Gima miyo gitimo ma en kama gidwaro defeat godo chik koseketo ni koro dhi choko 2 billion to pesa ma county government national government en 10 billion ten koro dhi choko ang'ono total onyalo go budget gi 12 billion. Chik wacho ni 30% nyaka okete development. Tiyudo ka wuodo nagi nosego kwande modwa kwalo. Wapenjene, ma nyalo bedo achiel kuom gino mano miyo ogoli ok maspi. Abro we mano ne jopiny mondo kore mo otim assessment gi. Koro ka reject budget ni ok inyal wuok e 400 million tidwa choko 2 billion to onge justification gimitimo manyien minyalo explain nwa ni dhi choko pesa cha. Tiende ni koro yiene ndiko no dhi timo development ma 30% ma chik dwaro ni nyaka wach ni control of budget ni dhi choko ni 30% ikete development. Adwa ni winja maler. Koro pesa cha kobiro to modong' cha isoyo kuonde midwa kwal te to ko fail choko 2 billion mano wuondi no dhi choko cha to declare no ko timo development ke choko ne ko chokore maber. Okomi target. Remember ni no keto target mong'eno ko nya chopo mondo mi thuolo cham pesa mo ai national government cha. Mae momiyo ineno jogi noketo wi Raila baro mok nyal ok en anyang kende. County wa ma Kisumu mag piny Luo ka obed Migori obed Siaya obed Kisumu obed Homa Bay gikwale kwal ma ok nyalre makane yiero ruma ni Raila ok obedo president jogo ne keto ni Raila president mobudo dingo ok nyal yweyo. Ndalo moko nano ko ketne pressure ma wiyo dwa muocho tere na Nairobi hospital nikech baba terwa serikal nikech ka ok Raila donjo serikal titweyogi. Emomiyo ni nanu watika yiero ni to gitegi no Orange House baba koro nyakwa dhi streets nikech ka ok gine government awani Luo land is a crime scene mune ubed muna protected. Wana penjane gikuma nyisna janeno machuno na gi TV ni pesa nitie kata mana samoro serikal mamalo oro pesa moromo mar dongruok ne piny Luo masone dhier masane wan godo ni ikelo gi jotelo motelo positions go. Wewe wachi ni pesa ma national government oro piny ka onyalo lewo gi wiga 2 kata 3 to onge sama waseloro higa ka pesa onindo oko ikele te kendo adwa ni joneno wa gi jowinjo wa ong'e ni awacho ma ni bang' higa 20 bang' devolution ng'amo oko mok ja Kenya mawuothe Kenya nowuor kendo nopenjo kara Kenya ne gin pinje ariyo kech pinje machalo pinje Luo gi kundi mani kwele dhi dok chien mapok odwaro yudi to pinje machalo kundi ma devolution oteke root kendo tiye gi pesa maber dhi dongore malich mapok wadwaro wayudo. Para nena ni e Kenya mangima kata Kenya mane mar Moi budget ma Kenya te ne en 200 billion sama Moi wuok e telo. Kisumu County kende koro wan gi higa 15 nyaka devolution chopi donge waseyudo over 150 billion. Be inene rang'isi machalo 150 billion thurwaka olale ijite gidwer ka joma tuo. So what we are saying ni Luo land is a crime scene. Luo land jogi nyocha yako be momiyo ne gisiko giketo ni Raila pressure ma baba nyaka wadonje serikal baba makati miyo gimna ip magidhi kati miyo gimno renge magidhi gweno to teko ni wane serikal. Kamano lernane janeno machuno na gi TV ni ndalo nyading'eny osega wach ni piny Luo ok dongre kata mana oganda Luo ok dongre nikech wasebedo opposition kuom higni mang'eny to devolution be nobiro kande mondo miyo wakony gwengwa. Dipo ni ma thirno mar jo Nyanza
en nikech wasebedo opposition koso thino ma Nyanza biro nikech jotendwa ok okawo japiny ka mondo mi gimigi dongruok. Wachuru ni sababu ok nyal bedo achiel. Piny luo dhier, mane wakwongo winjre. Wadhier. To gik mokelo dhierwa ok en yo achiel, ni ka wadhi kama to kama ok bedi. Kuom higni mang'eny, piny luo ne sirikal alienate. Programs monego bi thurwa ka, projects monego bi thurwa ka, ne ok tim nade. Ne ok ng'i maber. To kata ka ne biro, to ne biro kidam, mana mar umo wich kuot. Mano nodwoko wa chien ahinya. Jowa be ma koro tegno mane nigi duol e sirikal bende ne onge. Tadwa ni wiwa kik wil kendo par ni jowinjo wa seche te. Ni chakre 1992 onge sirikal ma jaluo pok obete. E higa mar 1992 ka oseyomb Jaramogi, nowacho ni nodhi tiyo gi Moi. Mowacho ni Moi en tiga ng'ute bor, tiga neno mabor. Koro wapenjre ni ang'o manotimore bang' mano. Nikech 97 Raila nodhi mobedo nyaka prime minister, modhi mobedo nyaka secretary general mar KANU bang' yiero. Otiyo gi sirikal kendo nomiyo ministers. Bang'e no endo ka Kibaki obiro e loch, en moketo Kibaki e loch. Mobedo de facto prime minister sirikand Kibaki. Bang'e ni endi Raila nyo donjo motiyo go Uhuru higni gi te. Bang'e ni endi otho wewa kotiyo gi Ruto. Koro idwa blame ni pok wabede kar sirikal karang'o. E ndalo gi te wasebede sirikal. E ndalo gi te pes devolution biro thurwa. Mok leo. Wanyalo wacho ni ndalo mokwongo sirikal nochayowa kata sirikal nobuonowa, ne ok kelnwa kaka nitero ne pinje moko. To seche makoro yawuotwa osebedo kae ndalo gi te, higni ma wacho go from 1992 kata 93 nyaka kawuono en higa tiwuod ma. Higni gi te ang'o momiyo waonge dongruok. Adwa duoki kama dongruok wa odhi. Higni gi te koro waonge dongruok nikech party mane marwa mane wahero maniluongo ni ODM. Ne donje sirikal to ne gikia kaka gidonje sirikal. They did not have a clear objective. Koro joka ne rwako gi sirikal to nyiero gi anyiera. Adwa ni sama wawuoyo kani. Romo gosiepna moro kabiro ka miluongo ni Makamu. Awinjo ka Makamu nokelo phrase thurwa kama mit ahinya. Ni stima nindo Ugunja to pesa nindo Homa Bay. Tiende ni donjo mar jaluo, objective mar jaluo nobedo donjo e sirikal. Adwa ni wawinjre. Mako donje sirikal nikech gavana kabidhire ma nyakwa bede sirikal, baba kikiwewa oko, baba kichoro nikech gin gisekwelo objective gi opogore gi marwa, gin gidwa to protect themselves. Koro wan kwase donje sirikal ma jiwe to wachope sirikal. It is an end unto itself. Makata sani kanyo baba oseketo wa ma wawinjo no yier Wandai, Minister of Energy, oyier Mbadi, Minister of Finance, wadonje sirikal. Watieko. Mana the wrong way ma ODM and those who led us no lead were into underdevelopment. For Joma Winjo no Nyango Lord watching president, adwana duok ka munda tiek dichiel. How would you have done it differently? Objective marwa nyal bedo donja sirikal. Objective marwa nyaka be transforming lives and developing thurwa. Tiene donja sirikal en a step towards development. Okay, an end into itself. Maki donja duk bas. Wan kuru wane sirikal. Kuru gimodwaro onge. Ase donja sirikal to na we jomoko chien. Manyaka losu weche gi. Kura rango kaki loso gi e sirikal ka. I hope ni jowinjo wakata joma neno pogruok. Gisami neno ni donja sirikal no en an end. To wana dwana treat it as a means to an end. An end mara and development mara the people. Erokamano dani make managi kanyo ka wadhi mbele kacha mondo mi wadhigi jawinjo na kata mana janeno machuno na gi TV kamoro ambara mitire poda medo paro ni wan kande kacha kod twak kod moluor Onyango Loma bendo chung kacha e ngweno mar Kere gana Rio kod prare kod abere winjo kana chelo mokwongo no se pimonwa kaka bende lek mar gi tije bende kaka dhi mbele. Mheshimiwa,
nitiere jogo mabende ogeno tiji ni itiyo maber kabisa. Nitiere bende achiel ariyo adek mabende samoro giwacho ni Onyango Oloo en jatelo maber kabisa, lakini kaluwore gi achiel ariyo adek ma be seche moko nyalo kelo ng'ikni. Nitiere gino bende ne notele gino mar Lake Basin ma bende samoro kech en gima nie mbui do mondo iler ne japiny sama bende koro wadhi kitiko ma twadhi e bid mari mar laro ke 2027 ne jok ma bende samoro paro ni iwacho ni mutni kata ng'ut nyalo bede. Lernwa ni tang'o manotimore e Lake Basin Mall kech nwaneno ka ne tin achiel ariyo adek mibadhi ma bende ne makika. Erokamano. Mokwongo wachak ni jowinjowa gi jonenowa ni kot nokleawa ma bura ne ok osudo kata malong'o, noyud ni gima ne yalo kanyo ne onge. An kamoro jowinjowa ok ong'eyo, to kane ker Uhuru Kenyatta oyiera jakom mar Lake Basin nadagi. It had to cause intervention mar a very senior state house official ma wadhi ma wuoyo gi president ma ng'i jakom mano Your Excellency ok adwa dhi e parastatal mosetho, idhi thuwa gi jothurwa. To nong'isa ni amiyi parastatal no nikech ang'ene manyalo konyo gero joluo, adwa ni mondo gimoro amora miwacho mondo abede gi impact kuom oganda wa. Tang'ina jaduong' gicho osetho makata msara ok chulre. Koro wacho na nang'o gang'o midwaro. Oyudo ka setimo research na matin. And they have 3 projects ma ongoing. Makiye implement na tadhi akaw kom jaduong'. I'll be very comfortable kiye. Ne en the Lake Basin Mall, ne en Magwagwa hydroelectric power plant, ne en Nandi hydroelectric power plant. Magwagwa gi Nandi adhi makalo gi board ma treasury approved tetete. Ne gidhi control flooding mar Nyando Basin ni te. To gi generate electricity to the national grid. Both of them in a long project okadwa dhi. Koro Lake Basin to luongo Minister for Finance. To ng'ise nadwa ni tim gimoro amora Oloo wacho. Dhumie pesa go eko. Ni luongo ni Rotich. Koro Rotich oe nangi bi office. Adhi gi engineer makodawa mane board member mara. Giwacho ni pesa nitie. President ose direct wadhi rango pesa nyaka miyi. Jo neno na gi jowinjo na. Vocha no lal ministry. Vocha monego kelgo pesa mondo achak gedo godo nolal. Pesa to nogol. To pesa kose wach mondo vocha ok pesa nitie. Koro pesa lal ka. Kara nitie joma tek ka cham magik mok dwano bi e pithruok bi. Ka vocha oselal e ministry, aduoga ng'e kaka ne vocha olal ka koro nyi yalo wa kot. Koro vocha oselal. Tajo no kachaka dog na dhi ywak ni president. Asomo Lake Basin Development Authority Act maber maneno ni gini oyiena. Luongo board, ang'en bwana president owacho ni wager mall. Nyora na pesa treasury, aseywara ka jakoro dweche dhi ariyo, pesa cha olal onge. Miya uru authority maru kaka board ok wadok ywagre kucho. Mondo adhi ahol pesa bank wager mall. Board obet mogo bura mungu sana tego pesa. Koro omo developer, watero gik moko to cooperative miwa pesa. To wagero mall ma in less than a year gero mall matieko. Maloro. Masirikal value majito yie ni 4.5 billion. Koro joma ne frustrate gini ng'eni koro en gop sirikal. Keja ba gere raja ni jalbo be chulo suru we uru baro wiya. Sirikal ochul kaka gichulo mag jomoko. Koro sirikal penjo to gowi ni to akanye. Ni Oloo nyose ka gowi. Elo bisino gera ba pene angi Your Excellency kaka ni yora cha. Jogi notuo na pesa. Koro aholo mondo ka chieng' mag yudo vocha cha. To gichul. Koro aparo ni onon moyud ka gicha onge wach. Maduogo ma we Lake Basin ma chako tich speaker ka. Koro idwa gola speaker ka nikech atamu jokuoyi ma Kisumu ma jodala wa manawe ni be wadwa gero go thurwa. Jogi dwa kwelo kae kwalo Kisumu tieko. Kisumu gero gi contracted achiel. Ene motimo kila kitu, oywecho to gedo to timo kila kitu. Okomi jomoko ka kimulo tinegi. Koro magi be watemo tamore ka. Ni bwana kara ng'ani gere ng'ani koro tamo ji chiemo ka. Dang gole nare. Ni kes moro ne nitie mane nono Lake Basin. To kes chok no wach ga ni onge kumite ni make ura maka oyudo ka gitegno kore sirikal moloya. Koro maka mutera court. Samutera ni gin picha be. Giriemba be koro no kan nyaka speaker. Koro wayalo kucho. Koro wayalo ng'ata mabini no gik manolo timo ma correct. Documents are there. Okay. Gin ken gima gichako giduogo ni gi withdraw case. Ane makoro nadagi ni case ok bed withdraw. Matama na ok withdraw case. Katek to close the case.
and the magistrate no agree koda. Usegolo wasaidi wa kutosha. Loruru case. Kudagita I'm acquitting him. An no kabedo discharged. Ni nyalo maka kata chieng' moro kendo kod. No wach ni onge case at all. Ma abedo acquitted. Tiende ni no maka nikech na kelo dongruok e piny luo gi wich teko kane gidwa frustrate ni Lake Basin kik ger. Wiki Queen Lake Basin ni Molly no chaga ger 1983. Ma pesa manonego gerego ema nobedo diverted mogergo KVDA Tower in Eldoret. Kerio Valley Development Authority Tower. Mano ne pesa wa. Manonego gerka. Manonego in 1983. Koro an ka biro kata wacha okadok ywak kendo no uru jodala. Ginyang na hol pesa. Jaluo be chulo suru. Sigirang kaka gichulo go wino. Entie koso onge. Tiro kamano makemana gi kanyo wadhi break matin kang waduogo to koro wadhi achiel kachiel nyiso ni to lek man mabende ngodo ne piny Kenya nikech koro lek nini koro ingo Nyanza mangima idwa kelo lokruok ne piny Kenya mangima koro mgejwang wan kende kachiel kod Muluru Nyango lo mabende wuok oko kacha kendo dwaro komno mar ker mar gagana Rio kod pro kod abiro dong mana gi dweche matin kende koro mgejwang odhi nyiso ni to dhi chalo nade to ber mabende koro dhi kelo no ere kaka odhi miyo oganda luo bende yudo kacha thuolo maber e yore mag dongruok jwang wadhi break matin kang waduogo to wadhi chako kachiel kod somo ote magi kaeto ibende wakwayo mondo mi med mana kete Chunagi TV waduogo bang' sama chuok. Ma en duond onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please.
Erokamano nyakoro Mgajwanga ka thul makende mar waketi lono mar ariyo kendo tilono mogik kama pod wago mbaka kendo watwak achiel koda Moluor Onyango Oloo ma en wuod luo kendo wuok oko kacha mar dwaro komno mar ker higa gana 2017. Penjo maduong' en ni nyakoro Mgajwang' joluo bende osegombo aming'a mondo mi gimbe giyud jal ma bende koro nyalo tero negi mbele kacha ma biro bang' tho mar Raila Amolo Odinga. Wayudo kande ka wan kendo kachiel kod thuon luo achiel ma bende wuok oko kacha kendo dwaro komno mar ker mar higa gana 2017 mano Moluor Onyango Oloo. Ng'ato nyalo penjo ni to kaka nisebedo kacha kapok indhi kacha daki ichak gi governor mondo mi straighten gik moko. Erokamano. Sama ng'ato wacho ni Onyango Oloo daki chak gi governor. Ka ng'adhi e governor gidhi wacho daki chak achaka gi MP. Ja MP be nyawa jon to kichak gi MCA mondo igeri idhi mbele. MCA kuro be iombeji. Jogo be nyang'isi kata ni weri aweya gi gini. Kamise keto ni neno kiwango no iromo go inyalo dhi. Steve, let nobody block you. Go ahead. Jomoko seketo na penjo no e yo machalo kama. Onyango Oloo, to in ema idwa dhi kuongo bedo president direct from not even being an MP or a governor. Ta penjo gi ni to ng'ama nowacho ni nyaka ikuong ibed MP kata governor kibedo president. Kata chik mane manitie. Onge. To be okadhi set history. Be okadhi bedo the first from no one, from no position to the position of the president. Anyalo tero wesigana matin. Ne nitie ng'ato ne Abraham Lincoln, the president of the United States of America. Lincoln to notemo chung' nyaka kansela magweng' gi Muyombe. Modwaro Congress magweng' gi Muyombe. Mochako chung' koro nodwaro Senate magweng' gi Muyombe. Mochako temo governor no Yombe. To chieng' manochung' president, Abraham Lincoln won the presidency and became the greatest president of all times in America. Kendo ng'ama sigande wuoro nyaka kawuono. Samo wuoyo kod ni nitie president miluongo ni Donald John Trump. Trump cha en obedo president kana en congressman makanye kata senator makanye kata governor makanye. Pok no hold any position. So kamineno ka Nyasaye luongi kata jopiny luongi dhiya. Kasa ni podi to bro kweto. Kasa oromo to kaw thuolo mondo iloko ogandani. Mano namba 1. Mar ariyo, daher mar lero ni jowinjo wate. Piny luo ka ng'iye. Aneno ka yawuoyi moromo bedo president ok tin kata ni 100. Kendo moromo kendo manigi nyalo. Mano joma paro ni mana mbele na. Making'isa na chak kwano gi ta kwano ni ng'ane ohinga. To masira moro nyotimore thurwa ka. Namolo nyo temo Muyombe di beach to ne en ruodhwa mane waluor ahinya. Koro ng'ata midhiro no dhi orangina gima noyombe Raila no kadhi. Kano tamo Raila to kadhi. Ma joko ka bo fwenyowa. Koro wan gi wacho ni waluw gi aluwa. Wan koro kwanyal modonje wiwa. Adwa no ganda na jowinjo na gi joneno na. Wayiere uru ni koma president ni nyoko chak lare gi Raila. Ka sirikal ma Kenya biro independence. Mbuya kandiege no ikore kao loch. Kende ndo nodwaro tine manotin. Maka notame to wacho njara mugini wakao gini ayie support. Gichuru base uwuyo go yie support. Jaramogi manodagi. Mbuya negi nego. Agwingi no negi ni wach president ni. Mbuya notho nikech ne dwaro bedo president. Achieng' oneko noto e jela nikech wach president. Jaramogi oto pe jela nikech nodwaro owacha nogombo bedo president. Kowuok ochung' motemo yudo omotamore. Raila Odinga ochung' motemo di beach motamore. Penjo man go nito kakoro yawuot luo mabeyo malich gi nyiluo mohingo wagi osetamore te. Karang'o manegeno mar jaluo mar bedo president manochakore ka wayudo Uhuru cha olokore bedo supporting Ruto for 2 term. Ang'o manotimore to rang'isi mane ma wawene nyithindwa gi nyikwawa mabiro ni wan ne jogo yombo Raila kwa chakwa gomb president. Number 2. Mar adek and ma very important. Nyaka wawinjre. Ne dwaro kom mar president
sani pakonwa ni wadhwa miya Ruto totam kendo ODM oseyie ni miye totam. Ko Nyasaye konye moyombo wan joma dhi chung kode ng'eno dhi chung nyaka 2032 ekotieko tich. Sami yie nwa support ni poko wacho no dhi mi wuodwa kata nyarwa moro namba 2. Tiende ni kotieko 2032 jowinjo na to ng'ama dhi bet president en ng'ama ne en jalupne kata wuod Kenya moro kata nyar Kenya moro manoseluoro Kenya mangima manoyombi to jo Kenya ng'eye. Un ne uonge tok Ruto, ne uonge wuodu moro manoluoro kamoro, ng'ano koyombo to tiyo nyaka 2042. Tiende ni Ruto gimoluor Dr. Buru wachonwa ni jaluo chak geno kata leko kata gombo koma president 2042. Jodalawa be winjore. Gima ji wachonwa ni okinyal, okang'o, mago be wayie te. To nyaka wa keep hope alive. Nyaka wang'is jodalawa ni wanyalo. Kendo an gadiera ni anyalo. Kane Uhuru Muigai wa Kenyatta was president, jalupne ne en Ruto. Onyango Lo ne secretary general gi. Ji ariyo gi osebedo president. An ng'at mar adek pok abet. Ang'o matama? Ang'o muparo ji ariyo go ne nyatimo mano ka nyatimo to ne wabet kod gi ji adek kendwa mesa. Erokamano kapok asomo ote mag janeno mar Nagi TV akora dwaro mondo koro inyiswa ni to in kaka moluoro Onyango Lo po nono ne yudo ker ni kata ang'o gine mabende idwa mondo ikel piny Kenya, lokruok mage midwa ni kel kata mise mage miseketo mar neno ni kodwa kelo lokruok maduong' na piny Kenya. Erokamano ahinya. En ga penjo machendo matin ahinya kijaluo. Kechi yudo kidhi bedo gi gima dongere nyalo luongo ni dual duties. Duty to the nation and a duty to the nation. The Luo nation and the Kenyan nation. Kech oganda ni mar jaluo na ni odwaro gima iluongo na affirmative action. Osebedo isolated gi the national government, mochako bedo isolated gi county governments mene moyiero, motelie gi yawuote. Kumano bende ena subject within a subject, chieng' moro nwawache. Kenya as a country, the first thing mondo wabed gi resources manyalo, nyaka wa fight corruption. Gima na afwenyo ni corruption fights back very viciously. Kineno joma chung presidents gite gi promise ni gidhi fight corruption. Pogruok mana wacho ni gini ok adhi fight corruption makiny kapok ago corruption manyocha. From the first government ma President Kenyatta wang'e joma nokwelo. From mar Moi, from mar Kibaki, joka wamiyo I'll give an amnesty within 100 days of my coming into power. Surrender the wealth money kwal or we are coming for them. Bed joka Kenyatta, bed joka Jaramogi, bed joka Mbiu Koinange, joma nene first government ka te. 100 days, surrender the wealth or we are coming for you. Nyaka gore gi kuma nyoro e kabro gore gi kuma kawuono e kan go authority to gorwok gi kuma kiny. Ok wanyal wacho ni joma nosekwelo kan magegi to joma kiny kwel. Mane momiyo joka bi kwelo na be bro ng'uono. So fighting corruption will be agenda number 1 for me. Number 2 ma kendo licha ahinya en ni waran budget miluongo ni deficit budget. Jo China wacho ni rit piny maduong' kaka inyalo tedo rech matin. Govern a great country as you'd wish to cook a small fish. Tiende ni tiyegi in a delicate manner. Nyaka wapang budget wa within our means. The debt ceiling musiki ketnwa kaendi chwalo ni. Omiyo piny koro pesa mwachoko almost above 50% dhiye chulo gowi. Number 3, nyaka waduok power, the purchasing power nyaka waduok ni japiny. Taxes President William Ruto kelo ma very illegal, mang'eny kabisa. Machalo housing levy ka, magal scrap within 100 days. Japiny obed gi the power mar purchasing power. And kosebedo gi purchasing power nendo, ng'ama dwaro gero ot ogero ot. In ichuni ni contribute pesa mag gero ot to in gi odi, oro kidwaro ot kamigero nieno. So those illegal taxes, I will scrap them. I will ensure ni Kenya operate a budget ma within the deficit. Mondo wabed gi enough resources monya kelo development. Above all, abro make sure ni development waketo makata across, but pinje mani piny nyaka tim ni gi affirmative action. Joma puko benefit for long. Sama wuoye kodi niendi, adwa address iga gimoro kacha on coalition building to we will. Sama wuoye kodi ni, ibo yudo ka pinje moko manigi population kata matin ni Luo land. Nigi serious and higher road network
molo mawa. Tiende ni ginyalo tero gigi chirni mapiyo piyo molo wan. Those ones have to be redressed mondo piny odongre kawuok kamoro achiel. Ok ni jomoko ni chien to jomoko ni piny. So keto pesa ofuk japiny biro bedo a big priority na. Mondo japiny kosebedo gi ng'ai, osebedo gi pesa ne, kore ka piny nyalo bedo mamor. Ber mane manyalo yudo kaka japiny koger ute madongo dongo to an adhiera kweche iye kama kata gima cham gi nyithinda onge, tero gi skul kanyal. Onge. Afadhali japiny obed gi pesa ofuke, obed koyieng' to nyithinde somo, to udi madongo go onge. Kech kata udi madongo go inyalo chuni. Waseneno ka ji moko koro tedo nyaka milimani kaendi gi yien. Kech omiyi ot maduong' mar sirkal to pesa momiyi onge. Koro ang' ni mod yien tidhi tedo go e ot marang'o? Mar tile. So waket pesa e lwet jowa, wagore gi corruption, watim affirmative action nogendni moko ma sirkal oseduoko chien. To corruption, osiepa moro nyomiya paro moro to pok ayie kata puodhe no ber. Ni mondo watiek corruption mar counties. Wadho waga jela ka jela kapok wagine to wakomand mondo gernwa department miluongo ni the governors chambers. Ma governors komak titera jela direct. Ko yalgi to gibed nikech gidhi pong' kacha. Jogo loot literally the economies of the counties. So ka wadwaro ni counties be ogerre, nyaka wagore gi corruption ne counties. Erokamano maduong' ahinya. Chiel kachiel adhi kawo koro kacha pach japiny kata mana pach janeno mar Chuny Onagi TV mondo miyo koro wakete twak Nyakwar Gajwang'. Akawo thuolo makende mondo miyo asom ote magi. Ponono ni in kacha gi medo kata mana paro moro amora, inyalo oronwa ote magi Chuny Onagi TV Facebook page, Chuny Onagi TV TikTok be wan kacha live kachiel kod YouTube. Wadakawo thuolo makende mondo koro wasomane pach jawinjo. Wan ka gi iluongo ni Edwin Gor, wacho ni your dreams are valid wakili, go for it. Dr. Edwin Gor, Kabianga University. Erokamano. Wan gi iluongo ni Nyang'wara wacho ni Onyango Law notiyo gi sirikand Uhuru 2013 kendo chama mar TNA ene manochako lakini onge dongruok mosekelo Kaluo kae. Karachiel wacho ni lemo maduong' to dongruok manikelo ka mano Nyang'wara. Wan gi Jeremiah Okinyi wacho ni Onyango Law en ng'ama wiye ler, onyalo bedo the best governor for Kisumu. Kata wan gi Mike Yoga wacho ni awinji maler ka Nairobi Obama Estate. Wan gi Jaja Dero wacho ni ambo kete to erokamano. Wan gi Collins Dudi erokamano. Wan gi Bonnie Trevor Ndede wacho ni that's my look-alike and my friend too. Through him he gave me an opportunity to work in the county of Kisumu when he was a speaker. Onyango Law is a true leader and he is the candidate for any position he might want, a good orator and a good legislative fellow. I will support you always. Sharona Chieng wacho ni Onyango Antenja kama wacho ni Onyango manine chama ma TNA nokitiyo gi jo Western maber. Erokamano. Pano mane nyalo explain gi kanyo. Wan gi Gigi wacho ni na ile mani kondike maber. Waziri Julius wacho ni Onyango Law pod okwane kidhi bedo kanyo. Kaeto wan gi bende Sharona Chieng mawamulo kacha ni manine kacha jagoro mongirore ma TNA. Ok nitie no kitiyo gi jo Western maber. Erokamano. Gin weche ariyo madongo. Ne ok atiyo gi jo Western maber tiende nang'o? Ok ukonya mondo ang'e kama nok atiye maber mondo kata kachaka yudo thuolo to ati maber. Tiyo maber tiende nang'o? Nikech ne an Secretary General mar a ruling party. Tija maduong' ne en bedo spokesman mar that party, bedo its accounting officer and moving it into power. I succeeded almost 100%. Nagolo a party that was less than 5 months old. Ma yombo ODM that was almost 10 years old. Ma keto party na in power. Mane task mane an godo secheka. Ma kata ka bedo evaluated to as the Secretary General that year. Na yombo ODM Secretary General manyang nyongo mane nigi party mane gi Raila Odinga gi that name te. Na roll gi ma yombo gi ma keto Uhuru Kenyatta atelo. Yakatiyo maber nang. Koro jo Western okang'eno negati godo nade. Koro do ler kanyo to da yudo kaka duoke. To task nane en kao party na taketo in power. Takete amiye prominence magik motimo winjore te. I'm the first Secretary General bende to goyo a fellow coalition partner. Kakoro imako gini wacho nwani jo URP kwelo. I went on media. Ma wa coalition marwanok makuo. Ng'ato ko kwelo to ting' msalape kende. Go check your history. Koro kang'eno negati gi jo Western maber nang'o do ler na dagine.
ng'amo penjo ma wath duoko no lo ne ine kom maduong' ahinya to gima ni kelo ni jothurwa onge. An ahero ga wacha diera. Kendo penjo mi chako nago ka ne en mar Lake Basin Development Authority Mall. Lake Basin Development Authority Mall value mare sama wuoyi kodi ni en 6.5 billion. Sama nagere mana risk makao pesa nakao 4.5 billion magere. Value no hingo value mar gik manyo Ruto biro mochiko uka ne de timo ka. They were hardly 2 billion. Marariyo. A time na mabedo Lake Basin no. Kaka Woodloo. Akero Loch Kimera e Homa Bay. The Loch Kimera project asamani kele nen 6.3 billion. Tenen kako nyangulo. Inyalo accuse of anything. Okatiyo gi jo Western maber. To development okeke wachi. Akelo ni jo dala wakao kan minister to kan PS to kan anything. An na chairman ma parastatal less than 1.5 years. Akelo nu projects ariyo mawath 13 billion. Kati kwan gik manyo Ruto biro landu nuka te okchop billion ariyo. To ne koko gi sigala manyo luo goe. Koro, okang'eyo manyalo tama duoko. En moro mar ni na okatiyo kodgi maber. To mar no kakelo development. Gin gik maneno. Dongi se winjo Loch Kimera Homa Bay. Kochiaka, Karachuonyo ka. Apo ng'ete kendo joka yaw pi. To gin gi irrigation. Lake Basin ni ka. Sani penjo ma ji onego penjo ni neno kacha kaka ji gore nego rewacho tel. Penjo monego wapenjre jo dala wa joluo weuru keto pachu e non issues. Penjo monego wapenjre na ng'omo Lake Basin Development Authority Mall odagi pong'. Ang'omo ji ok loko hala kacha. Duoko na yot nikech wadagi keto wiwa. Ka ng'ato nyalo kawo jang'ado suru to odhi omiyo floor achiel Lake Basin. Ng'ama dhi loko hande kama jang'ado suru bete. KRA oteri Lake Basin Mall. Omigi floor achiel. Johala mane madhi yie loko kuro. Ji oringo molalte. To kanyo ne walose no nego ket employment ni nyithiwa ma ok tin kata mana 10,000. Umiye jo KRA gi floor achiel modong' ni nono te. Johala luor maonge nkech inyalo dhi kama kidonjo to KRA neno gigi modonjo. Kiwuok to gineno gigi modonjo. Johala gi gin nitie kaka gibadhore gi te. So goluru KRA odhio e piny mangima KRA bede ute sirikal. Giwuok kacha mondo gicho create employment mana intend ni jodala wa. In ng'ato nyalo wacho ni dhi us njaga ka police. E bath ka police ka ni ya otendi ohandi ma njaga ni bro nyiew ka. KRA en police. Johala mora nyaka bede gi gige moko madonyo mambalang. So I have created a potential to create employment ne nyithi luo. Jotelo mobiro bang'a okaw KRA oketo kuro riembo johala te. Ngine mwacho weche corruption midhi konye weche. We will fight those issues of corruption. To kwa fight gi bai nego hala. Wawejo wakolo ko hala maler. Koro wang'iyo gi kawan bathe. Kata e do rangai ka kokel KRA to kinyi bano na microphone gi yaka. Oka wuondi nikech gi penji to advertisement ma waneno ke pesa gi. Ke pesa. Nyisa kaka pogruok mantiere nikech waneno ka ni kacha jagoro mongirore matiene chama ODM kande bende bede pogruok mane ma bende samoro neno ka kitayo chembe ariyo. Ng'at moro ni Chinua Achebe ma ja West Africa ondiko buk moro ni The Anthills of Savannah. Aja wach ni gaji mondo some. To penjo nang'o marach gi Nigeria. Ang'o marach gi thurwa ma wan ok wagerre. Achebe ong'i to wacho ni onge gima rach gi thurwa. Piwa ok rach, nderni wa ok richo, monde wa be ok richo, nyithiwa be ok richo. Onge gima rach. Everything is wrong with the leadership. Pogruok e ODM gi tiene mana telo nikech abedo kodgi te en leadership. At two aspects. Uhuru wa Kenyatta ong'e delegate power. Komi to kong'i toki. Be okupenjo odwaro results. Ndalo moko report moro chopo ire. Ne wa jogo eko ni Lord Control Party iluongo nang'ono ge Iron Fist. Koro koluongwa ire. To penjo wane omera. Jogi ywaka.
ni gere party ma ji ok tuta ni jakom macha chama ma waloso godo ywa second coming moka dware tugo to duoko gi ka ji osewuoyo to en bwana weuru loti e siasa ka we don't look for receipts, we look for results. Ngani osemiya results mabedo president. Unu dwarango. We uru ti. Tene no uru ok ni toki, uru nge delegate power. Number 1. Number 2 uru ok chik iteni kuoth. Wede ne be ogole siasa. Tiene ka ngeni kidil gi Raila to nyakine ka ki handle buru. Nyakine ka mama be handle. Adhiambo be ni Kisumu. Ni Kisumu ka. Findalo cha Fidel benitie be nyaki handle ikia kamimul gi kamiwe gi China moving part makimulo wiye to yiwe nitie to kiwe yiwe tago ke nitie ngata chiel kosebede leadership to bedo ma wang'ene ne ruodhwa gik muketo wa mang'eny kagi eki gigi kelo confusion emomiyo Raila chimo modhi yombo makoro kao piny to winjo ni yombo burusi aya pod ng'wech wunyalego duogo konyo nyathigi kotieko ni baba be gi yomba Kisumu ka oduogo konya dhiambo piny ka piny lit so jatelo ditch so much so Uhuru knew how to delegate power, knew how to meet authority and respect that authority, and he listened to know very few things. Gestani hekindigi Uhuru Kenyatta chalo nade? Excellent. Mano my mentor, political mentor. Mawachore ni samoro gine mabende gi support kweth mag Sifuna gi Babu Owino ne nyalo wacho na. Oka poko wacho na, poka wuyo kode wacho no. Koro kanyal paro wacho gimo wacho. But winjo ka gino wachore. Ase winjo ka gino wachore. En ja Kenya en gi haki mar support ng'ama oneno ni nyalo protect interest ne. Gi mar jomochung' ne. Mano nyalore. Gima nyalo wacho ni jothurwa wase sacrifice mang'eny. Kenda neno ka pod ODM dwa sacrifice. Jaluo ni kende meno go national politics. Jomodong ka to national politics gi cover go to gi protect jothurgi. Uhuru gi Raila Ruto oluongo. Omiyo ministries kosariambo. Uhuru kawo mage omiyo jodala gite. Tinga wuonya lego kawo mage moko tero Turkana, moko tero ni Warabu, moko tero ni Waluya. Jaluo na majaluo mano Sudan ni wa zero. Ero kamano. Nikech sa wadhi e yiero 2027. Pokinyiso na ja hera machunyo na gi TV nito mheshimiwa Lo chungi otiko mane. Ero kamano. Jo maneno wategi jo winjo. Onyango Lo biro gi political party miluongo ni Freedom and Opportunity Party, FOP. Ma slogan mare thuro ka ni wacho ni FOP tiduoko ni geno manyien. FOP geno manyien. FOP geno manyien. Tiene ni nyaka wami jothurwa geno. Nyaka wachak gi geno. Ng'ama wacho na no ok wanyal no endo ong'iswa ng'ama no nyalo. Ma en ranyisi mar ni ng'ane no ok onyalo. Ma ene jakom ma party no. Ano kan jakom man party leader. Jakom ma party wuok Mount Kenya. Jagoro wuok thurwa ka. Wan gi Masai en a national party. Jalup mari wuok e piny mar Mount Kenya Okuyu. To nyisna oganda luo nikech jorabuon kata jokuchegi jo waywak ne gi ahinya ni ok gin jok maber. Gipano mano nyalo mi ok yud kura maber. Wawacha diera makende. Ombuch mi Raila ma Raila otieko go ng'wech ombuch Okuyu ni e kanyo mohingo 1.3 million. Adier koso kadier. Ombulu manyo Uhuru miyo Raila is more than 1.3 million. Dwa hingo mbuch joluo manyo goni Raila. Mok ni Uhuru no wuondo Raila. Data ni kanyo Raila simu to wang'iyo sani. Mount Kenya no miyo Raila Amolo Odinga 1.3 million votes. Ohingo ombulu mane jaluo miye piny Nyanza ka. An ahero wuoyo gi facts. Oganda koganda bro look after their interests. Mano is true. Momiyo be nyaka chak gi interest mar oganda na. To kik mano bed no sababu mar koro kata ng'ama nyo timo ni maber to en koro igoye agoya. Wagogi gadiera ombulu mang'eny ne gimiyo Ruto. Mana dier. To an kapok ji odhi e yiero. Awuoyo gi joma chiegni gi Raila kabisa. Kech Uhuru en ng'ama ber. To en dhano en gi weakness ne. Taneno ka weakness ne ni manifest. Koro aluongo ng'ama chiegni gi Raila kabisa. Kendo ne wan kode oko mar Kenya ka. Tang'ise ni nitie part makoro wanyalo play mondo wa cover back mar Uhuru ni. Kech naneno ka last time ne wa cover e kane en weak. Jatelo nyaka accept weaknesses ge. Kech aneno ka only provincial administration ema support Raila. To gi governors.
to gi senators matin Mount Kenya. To ka penjo joga manatiyogo ka to ging'isa ni bwana jogi wuondo Raila, governors gi oluor ni bro makgi. Gionge gi Raila te. To nyaka MPs wagi osedhi. Koro kidwa kony Raila, to bi mondo walos network moro. Remember ni sama ne wadwa chung Kibaki ne dwaro Musalia. Wadwa los network moro mane wago godo Musalia ma Kibaki concede ma jo piny ma wabunge go duoge toko Uhuru ka. Network olo pod gi winji. Ma tieko gi ng'at Raila no endo. Ni ka wadok Kenya, adwa ni wadwa rom gi Raila. Mondo ang'ise no dhi mbele go Uhuru ta chierne network cha. An adonjo Kisumu ayudo kopingo Rita. Ka joga ka noluonga ta penjo gini udwaro nang'o. Ateru kuro mane magiseriemba nyaka speaker. Akia kata kaka tinde donjo kuro jodala. So ne oye walu that network machien to mbulu manonindo Karuto cha ne wanya yude. Jatendi kiki ng'e strength ne kende, ng'e weaknesses ne be. Then ibro protect maber. Kiki bedo ne ng'eno longa maber, lo nyakelo development, nyaki ng'eno lo no nyaga kelo development to wi nyaga wil be samoro magi wakethre. Erokamano Mheshimiwa Onyango Low mind kamera mare adani mondo wuona gi ja hera machunyo na gi TV. Nitiere penjo kata mana weche moko mabende osebedo ka chando Uganda Luo achiel ariyo adek. Nyisna japiny ni to weche achiel kuom gigo mabende adwa penji kende en weche SHA mabende osebedo ka chando Uganda Luo. To aneno ka in bende jatelo mabende samoro nigi igo mbaka gi jodito ma sirikal. Kendo weche ma corruption gi bende ing'e maler. Nyisa ni jaonagi ni to weche mag SHA ni ben gima konyo japiny adier kosen gi achiel ariyo adek. Kaeto penjo na mar ariyo en waneno ka jalup jatend ker machon Mano Rigathi Gachagua ne temo wacho kacha ni nitiere gik moko ma kata mana corruption moko mabende ko jatend piny Kenya ne godo kaka ng'iewo kembe mabende nowacho achiel ariyo adek. Nyiswa kowe kuom chunyi to be en adier gin mabende sami ni timore nikech wadhi yiero ga 2027 to wadwa mondo wakony oganda mondo gine ni to wachomo kanye. En siasa koso en adier? Erokamano. Steve, ot mora mora ma foundation ne okotegno en ot mayamo nyalo goyo piny. SHA ne ogere foundation ma okotegno, nokele foundation mar corruption, nobiro gi foundation mar mudho. Mi neno ga ka yamo biro to kwadhi mayot. Tungni matin mobiro to support osea. Ka wiwa ok owil samokel SHA cha ji ogo uwi to ka watiya tiya gi NHIF machon to wa migrate pole pole. To wawinjo mna ni billions osekele system ni to kore rwake gi thuon. Tiene ni joma ne system ka be nyalo sabotage. Number 1. Number 2, corruption issues manokele godo ni noket pesa ma too much for the whatever the projects maka were not addressed. Above all, sani neno ka minister kata CS mochung ni health oyiero jo mochung e county ka county ni to 80% okawo jodala gi jo Kalenjin. Ae to jo modong tiketo gendni mamoko gi eki ma joluo ki omi mana ariyo ni to pod upamo ni une sirikande no. Mago eko gik mas teni goodwill gino onge go from the word go. Ere kaka ng'ato nyalo kawo jo Somali to miyo kombe chiegni te. Modong omiyo Kalenjin to joluo miyo kombe ariyo. Tato gi pamo. Gino ne litna ka divert matin. Be ing'e ni treasury nyondi ko auditors 149. Be ing'e ni 100 nyo gin jo Kalenjin to gi jo Somalia te. Be ing'e ni jaluo nyo mikomba bich kende. To pamo molo Uganda te. Emo miya penjo ga ne juok koso kujuok. Ni dala waka ko bitimie gimo matin tigo e ndere, tigo e koko, tigo e bunde magitimo thuche gi madongo kata onge gimitime. Magiloso thurgi ka ng'ama neno onge. So gigi kikoko los gi foundation motegno to gibro bedo siasa take advantage of them. Miyo sani SHA ok perform maber. Reason momiyo ko perform wakia ni en because of corruption ka, wakia ni en sabotage, wakia ni en politics. Koro dwaro mana ng'ama ni e iye kacha mo order investigation mogi why SHA is failing. What I know ni gimoro ni president mora kubiro to nyaka chak gigi manyien ni nyaka rum. Kecho duoko wa 0.0 every time. Ka yudo chance mabedo president, okabi dok NHIF, okabi timango, SHA emabro keto matim ne public participation, malose mobed gi foundation maler, magige tebed maja piny mora nyatimo ne social audit. We are living in a digital age.
Gisani nyalo nyiso japiny mondo register kose kiko register? Register nikech kok register to koro in darkness diriyo. Register to kik obed gi geno ni te. Onyalo leti down samoro. To kik ber ne bi mayud kane wanoko ni ne wawuondo ganda wani kik dhi e SHA. Kembe ma iusa gi tika kawagi. Jodalawa, ang'eyo ni kaka Ker Ruto koro donje telo. Wawinjo no nyiew kembe gi te. Adiera ma wan go onge. Josiasa wacho gi. To moko bende chalo nu adiera. Gima na wacho no gen ni tederen kok wanyal temo wuoro ma jatelo to ok wabi tiekore gi corruption. Ka ok wanyal bedo gi jatelo manyalo yie ni teko ni en gima onyalo chamo gi nyithinde orome, corruption ok bi rumo. The truth of the matter ni the president mane wakelo kata rayari nigi rekod marach. Aparo ni ka gigore gi Raila gima ne goye go maduong' mogik ne en corruption. Ni en ng'ama nigi corruption, obedo tainted left, right and center. So mago to wewa gi foundation marach. Sani kiwacho na odwa nyiewo Nairobi Hospital. Ka biro mawacho gino kata onge gima nyalo thibitisha go donga riambo. Kiwacho na ni odwa nyiewo gin kila kitu odwa nyiewo. To gigo nyalo bedo adiera. To kok odwa nyiewo gi owuoth nwa ler. Ka ok owuotho nwa ler to wawacho ni Ruto dwa yako gi jopiny. Kendo mano gima nyaka wawach ni mondo stop nikech afadhali wabed wrong to wagare than waling modhi okawogi. Nairobi Hospital en gima lich maka poni no odwa kawo adiera. Mano juok monego wagone mna uwiti wagone mna nyawawa godiechieng'. Koro Onyango oganda luo bede nigi kizungu wacho confusion. Yes. Pachi chalo gi pacho Orengo. Yes. Orengo bende neno sirikal chal ka gima ok ti kendo goye. Bende un gi achiel ariyo adek kata paro ma bende samoro riwo gi gavana ma Siaya. Gavana ma Siaya en osiepa. Pok ne wariwo kod gi kuot. Ma endie gima naneno kukuche timo mopogore ma holo kucho. Orengo losa kuode. Babu ka ber losa kuode. Gurubor los kuot kucho. Ka weche chopo matek wanyalo riwo kuot kaka joka dhako. Ni neno ka Waluya Wetangula loso kuot dhiga lweny. Musalia loso kuot dhiga lweny. Eugene bo loso kuot dhiga lweny. Kanyo gisechama chama ma Musalia odhi moloso sirikal. Ma oluongo Wetangula ni wuod min obi wariw kuot e sirikal ka gitieko. Amolo kanyo fail kuchonde. Oparanya nyo fail kode. Kanyo Amolo donje e sirikal. Oparanya ng'ise ni ana onge gir joka miamna mara anan ng'ati odonjoge iye kucho. Kuom mano wanyalo bedo gi paro machal to wabed gi kuot mopogore opogore. Orengo los mana mare, Walo los mana mare, Onyango los mana mare. Ka nitie need mondo wariw kuot to wariw ariwa. To kik wachak water jowa jela mane gisebede higni gi te ne gin jo ODM party achiel. Ma kuriembi to yonge kumedhiye. Kitimo ni madhara to ng'ama sapoti onge. Wabedu gi kuot mopogore opogore. Wan joka dhako to wuonwa tachiel. Erokamano kwadhi kwatieko Adama naduoki chien kacha ne wacho kacha ni moluor Ngira Nyang' Nyong'o ndalo mabende nene ute mag thieth kata sekta no mar thieth omenda no lal kabisa. To nwano ka Ker nobiro mopuoye kabisa kaka achiel kuom jotelo mabende koro keto county malo weche go mag registration mag SHA tende ni weche thieth go lonye ahinya. Awaja Nyang' Nyong'o kadwa wuoye. Jondik sigana chieng' mono ndik mo story. An karo mo ng'ama riambo kanyang'. Ng'ena Nyang' wuondo wa nyaka ne economist. Maja Kenya ng'iga ne economist. Ng'eni ng'ana koso mkata economics. Okay. It's not. Ng'ana riambo jo sigana chieng' ondiki ok adwa bedo ng'arach. Jo sigana chieng' mono waji be ng'ani ok economist namba achiel. Be ng'ani wuondo ga ji ne en professor ma ji believe ne en professor. Tende wacho ni oko. Aya, ora weyo kata wuoyo marach. Jo sigana gi jo nonu chieng' mono kel be. Erokamano korom ga ywang' ko kamano wadhi kwatieko kwatieko penjo na mogik eno ka bende koro devolution sirikal oganda Raila no kedo ne kacha sirikal devolution kata mana sirikal manywana bende koro wan godo sane wan gi Homa Bay wan gi Siaya wan gi Kisumu wan gi Migori ineno ka bende county mane mabe samoro nyalo wacho ni diro setemo maber kabisa. Chako ka wacho ni Luoland is a crime scene. Ere motemi matin. Kipenja
tabo wacho ni Migori. Kech 5 years mago bado ka tie gik mone. Ibro luwe gi Kisumu nikech gig ranguma neno. Mudong' to koro wawe ni Nyasaye. Mana kamano nyakorom ga jwanga ka uthul makene magoniero kamano maduong' ahinya kuom medo kete mana ichunyo na gi TV adundo jaluo kana watu akachiel kod moluor Onyango Oloma bendo chung kanyo e komno mar keri ga gana riyo kod kod abiriyo agoro kamano maduong' ahinya ne japicha mara Felix Omondi kachiel kod bende Medusa machendro ni Nelson Mandela Okore wuodo funyo Jerusalem kachiel kod kama program ne Junior Omondi kabinen wan kende kachiel kod luongo ne Ramaphosa mano jamiwani achiel kendero kamano maduong' ahinya gi chairman ma Broad Base mano makamu bende no yore budho kandi kapok watieko ka uthul makende mondo mi wachni mogik kato dhi moso no jatelo mabende ni kandi ni dhi nyiso wani to wachni mogik chalo nade, ker mari mar 2027 campaign ni se chako goyo tunge piny bende se mako oteku mari chalo nade kwatieko. Erokamano ni oganda maluo joko nagi kamora mora muwinjowa. An kaka wuodo nagi awuok oko kendo adwa dhi laro kom mar president mar the Republic of Kenya kata ker ma Kenya. Aywago weche ariyo, aywago Kenya kaka thurwa, to aywago piny luo bende kaka pinywa. Kenya chalo doho, to doho nyathi ka nyathi chako gi od min gi, ogero molosi moneni nyithigi matindo gi odhi skul, koro kidonje dala wuonu. Miyo aywago piny luo ahinya, to aywago Kenya be. Adhi rango kom ma president, kendo adhi range gi teko na te. Nasebedo jagoro ma party manoseluoro Kenya. An gi kundi man bende na pidhe kodhi matin. Gima ditama limo gi, kwayo gi ombulu onge. An gi confidence ni kaluo ni toka tanyalo yombo jogi. Kenya ywak kendo wacho kinyi gotieno ni gin gi gop luo. To koro ng'ama dhi bandh luo onge nyaka ng'ama dhi bandh gowi onge nyaka nyora ila tho. Kech gi jaluo se wacho koro kodwa namba 2, okodwa namba 3, en odwaro mana power. Power be gidagi wacho na power magi bandhono. So kawuok oko ponono okayudo mbulu moromo loso sirikal kenda. Mochuna ni mondo ariwra gi ng'ato mondo walos sirikal. Abro keto condition mag power base na kata base mano keta mayudo mbulu no mbele moloyo interest mara as an individual. Ywak ni wasebedo sirikal since 1992 to dongruok minene piny luo onge nikech ok wang'eyo kaka wa negotiate government. Abro keto first and foremost gima wabro negotiate kapo no kayudo mbulu moromo leso sirikal kenda. FOP kaka party bro insist ni watimo a comprehensive coalition agreement. Ma namba chiel iye kanyo dhi bedo ni wakwongo negotiate development mitere areas mane FOP oyude support. Gibed nderni, gibed pi, gibed weche mag agriculture, gibed weche mag health, mane makwongo bedo part A of our coalition agreement. Mitimo within first year, mitimo within second year, mitimo within third year. Number 2, madhi bedo part B of my coalition agreement, dhi bedo employment. Employment ni kaka piny luo kaendi king'eyo jawinjo na tiyudo ka idhi e jeshi watin mokwarom kata gi nus jo Kalenjin, ka idhi e police, ka idhi e teaching, ka idhi watin. Koro in ng'ama idwa no los coalition ni nyaka itim na affirmative action e employment mar jowa matindo. Remember nano Onyango Oloma sani kiketa tich ka tiyo to mana higa 5 to retire. To nyathi moro ma ja higa 25 kikete tich to dhi tiyo for 35 years. Onyalo rise mo achieve gik mang'eny mok anyal achieve. Kuom mano employment adwaro ni otim ni piny luo affirmative action e police force, e jeshi, both Navy, Air Force and land. Adwaro no tim no affirmative action e national government. Adwaro no tim no affirmative action e teacher service commission. Mano part B mar coalition agreement ma wadhi donje. Part C mar coalition agreement dhi bedo the technical staff mimiya kaluwore gi gik masetime part A ka. Adwaro mondo miya the directors mag ministries madhi miya implement gik part A kande. Nono to kadonje coalition. Ka watieko, ka nitie gimoro
anyalo kawo PSS go kata minister. Mago koro kochuno. Tiende ni adhi, unlike gima ODM osetimo ni jothurwa from 90 nyaka nobed party, adhi keto a self-executing coalition agreement. Makata onge kata nitie ting'o mnan within the first year, this were the things manyaka timo. Osetim because okotimgi. Wang' ni wadwa lose coalition mar jopiny ok mar ich jotelo. Miwacho godo ni power stima nindo Ugunja, pesa nindo Homa Bay, to jotelo ema yieng', to japiny to en na vile kaka noyude cha. Wadwa ni mondo ndara japiny one, wadwa na agriculture improve, wadwa ni finances improve, wadwa ni employment odhi malo mondo nyithiwa matindo yud tich, ok jowa muti mondo duoke tije. So my coalition agreement bro bedo into those 4 parts. Part 1, development. Part 2, employment for our young people as affirmative action. Part C, technical staff. Mother implement my coalition various ministries. Kore kana uwe PSS. Kati miya mana minister chela onge problem. Ke minister en ngata chiel wuonde yot. Kose miya allowances wuodhe boketne moko yue. To gik matimore thurwa kata ok. Anyi neno ka president obiro kaendi to wacho ni gini tigi wi. Tigi wi tiende nang'o? Ruto chajo dala wa. Tigi wi ni dhi kwel. Ai ko maki to onge. Ok wadwa tiyo gi wiwa, ketnwa pesa wa budget. Ketnwa pesa wa kaka uketo ga maru maticha. Asini jo Uganda ok kwel. Oro jo mondo kwel maka kinyu dwa we sirikal to adhi tweyi. Kiki wuogi. Dongi ng'e gima nyitimo. Wandai kiki kwel, mbadi kiki kwel, oket pesa e budget en gi power. Ero kamano maduong' ahinya jatelo bende wan godo kandie. Nyalo dwaro wuoyo. Iluonge ni Midigo. Juma Midigo. Juma Midigo be. One of the key founders mag FOP. Okay. Abro bedo kode kacha. Ko kamano to ero kamano wacho ni tigi wi mano wacho ni kiki kwel. Wacho ni dhi kwel, kise kwelo koro blackmail masami dwa wuok, kata kedwa pingo tidhi tweyi. Ana kwero gi oganda na kiki kwel, kiki tigi wi, ka Ruto serious nodwa konyo jaluo. O gik manyo wakwayo kate okete budget. Aneno ka in badilachi ne nyaka gi achiel kuom nyikisumu modaka Switzerland. Owacho ni mae kore kizungu maleu mawinjore nyaka Cambridge Road London. Yae. Oyie kodi. Ko kamano koro majuang' wan ka gi Esbon Okoth, erokamano maduong' ahinya akawo thuolo makende nikech sa magoni erokamano maduong' ahinya kuom kete mane twak. Aneno ka weche thoth to pod wadhi bedo kaachiel kod kinde mabiro godo mondo mi go mbaka gi jokanyanam. Nyisgi ni to piny dhi kanye. Mi wago erokamano maduong' ahinya ka Chuny Nagi TV kuom chopo kendo wuok kaachiel kod japiny. Ko kamano erokamano maduong' ahinya kuom chwalo ote magi na Chuny Nagi TV kuom thuolo mare mikawo mar kete kande. Wakwayo mondo mi subscribe e YouTube channel marwa ma Chuny Onagi TV, follow our Facebook page Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo, kama wakele jotelo mopogore opogore kendo wago mbaka nyakoro mgajwang'. Kikidhi mabor wan kende kaachiel kod bende iluongo ne chairman mar Broad Base government, mano makamu wa makamu mabiro sechego mabiro mbele kanyo koro mgajwang'. Ko kamano erokamano orito masani, ngero makawuono na en Awendo Okwe Yiege. Erokamano. Orito masani. Hey.